Ekoromo godhiambo machielo kendo ma waikore yo makare mar kelo ni weche manyien mosetimore e gwenge mopogore opogore e pacho ka kotenore kod gigo mabende dhi nyime nyaka Ramogi weche manyien mago imore kokalo Ramogi TV. Machiegni en tarik 28 dwe mar Ang'wen 2024 ka bende koth mapek medogo thoth gwenge ma pacho kanyo Ramogi Gajuang. Wami kuku mar wachno anya kotenore kod midhiero ma kodhni osebedo ka kele gwengewa. Mago ting'o weche mag daro ji kowuok e kuondegi mag dak, daro ji kowuok e kuonde mabende samoro nyoge jotie kaachiel kod nyaka Ramogi lal kod ngima oganda. Bende wasaneno ka jotelo osechako timo limbe ka kuonde kaka wuono waneno Rigathi Gachagua ma en jalo jatend piny Kenya ka bende nolimo Mathare. Jafwambo mar Walter Nyambaga nogo tach kanyo dhi nyiso kaka nobedo ka bende matimore kodong' mana ndalo machuok kende tiyawo skunde ma pacho ka. Gino makoro kelo midhiero kod paro mathoth ni to dhi bedo nade gi skunde kiyawe pacho ka George Bati. Kapok masiro gore kuomi nyaka Ramogi, kwayo maduong' en ni mondo mi ikaw kang kendo ichik iti ne milome ma igolo kod jolony mondo ibed motang' kikipok yudore masira kinde makoth pod medo chwe thurka. To nikech ok wanyal go wang'wa duto matimore gwenge nyaka Ramogi Gajuang, wami thuolo mar nyisowa pachi, nyiswa mago mabende tucho kumona mama intiere midhiero mineno inyalo tudo kod namba 239 ka bende wantiere live e Facebook kacha gi YouTube duto warwake pachi Ramogi TV Kenya Ramogi TV bende live e Facebook kacha nyalo miwa pachi e chenro ni maro imore. Mokwongo nyaka Ramogi wayud thund weche. Kwan ji ma osewito ngimagi e masira mar oula koro kalo ji 90 ka ji adek oyangi ni owito ngimagi e masira mar oula e gwenge mag Suba e kaunti ma Homa Bay. Niko hapa tuna mtoto wangu na mamangu na ndugu yangu. Si wote tumeathirika, tunadipalipa kukaa. Jopiny ni kama tek kata mamanyo kuonde mag jot bang' oula darogi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochwalo chiemo ne ji ma ojote skunde ma Mathare. Munajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Wale wote ambaye wako kwa mashule tuta relocate hawa. Piny owacho ramo ni sikunde ibiro yaw mana kaka nyocha ochan. Kata odoko ni oganda maula makocho ketho utegi kod ojote skunde moko mapacho ka. Jaloko marwa en Wilson Ochuka nyaka Ramogi Gajuang machiegni weche manyien nyinga Lydia Okeyo. Machiegni nyaka Ramogi nyinga en George Bati. Ji adek oyangi ni oula onege kaunti ma Homa Bay ka ng'at achiel oresi kaluwore gi koth mapek ma ochwe alworano odiochieng' ma kawuono. Familia ma kwan gi oingo 200 e boma ma Sindo bende odong' kaonge kod kuonde mag dak bang' oula momore utegi kaka ilero gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. Koth mapek manochiwo odiochieng' ma kawuono ka chud bura ma Suba South okelo tho mar ji adek, miyo moro kaachiel kod nyithindo 2 mawuok e familia achiel mane pi mapong' kendo muomore oywero. Kaluwore gi ruoth ma Kaksengre West Eliud Deka, oula mapek manomuomore kowuok e gode mag Sumba, Rang'wa kod gode mag Kisaku ne oywero ji adek go ma onego ka gin e yo gidhi e boma ma Sindo ka wuon nyithindo 2 go to jopiny ne oreso. Oula maduong' nomuoch kendo kochakore kod kombuto kalora piny ute mang'eny okethore kendo jamni machalo diek, gwen kod rombe moko lalo ngimagi. Household mang'eny obedo affected kaluwore gi oula modonjo e ot. Thuolo ne nitie jaduong' manowuok kod nyithinde kalor Sindo. Jaduong' ni okony kaluwore kaka oula ne dwa tere to pod ngimane ok ni maber ahinya. Nyithindi 2 mawuoyi ma jahigni 8 kod nyako manyalo bedo jahigni 5 maluwe to lalo ngimagi. Thuolo no bende achiel kod miyo mane ben lor ma bende ya got kombuto. Miyo ni bende oula odhi moyweyo ma be embose kwany ringre ne. Kore Kaksengre West location walalo ji adek. Ringre ji adek go ne oseyudi. Oula mapek no bende nonjawo marach mokalo boma ma Sindo kama ute mag dak moingo 100 kod mag ohala ne pi oywero kendo weyo familia moingo 200 dong' mago kama ginyalo chwe wigi. Jamni bura kama oting'o dhok, diek kod rombe kaachiel kod gwen bende oula no oywero nyaka e nam Lolwe. Bende yore mag wuoth ne orochore kuom seche buora e apaya mawuok Mbita kochimo Homa Bay machiegni gi Lwanda bang' aora Lambwe pong' moyiechoko kendo dino apaya no. Jowuoth miche gi miche kaachiel kod nyamburko bura ne odiwo e apaya no mane oula muomo kendo ok nyal kalore. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ne okwayo jopiny ma sani koro wuok kuonde ma oula sani koro kele pek mondo yie obed motang' e kuonde go. Wago pole ahinya ne jogo mowito ngimagi
koth mosechwe mang'eny omiyo jowito ngimagi mang'eny kaka sani Lambwe manie gweng'wa kani be sani nopong' makato land ka gi jo sirikal ni mondo ji otang' kik ji kadh mtoka kik kadhi dhano be kik cross nikech ng'ato nyalo paro ni en kamoro mathany to kare pi oseywero kata mana bridge. Wakwayo sirikal gi jok machalo kaka Red Cross mondo odonjie mondo okony kuon machalo kaka Lambwe ma wang'iyo gi flooding hinyo ga ji mang'eny. Kama kuom jotelo to seyo piny owacho kuom rembedo gi chendo ma ong'ith mar rakruok kod midhiero ma ikelo kod oula masani koro chendo e pacho ka. It is evident enough that actually we have emergency departments in Kenya that do not understand what it means emergency. So we call upon the government to do to move with speed. Na tunashangaa mbona serikali wakati matangazo kama haya yanafanyika hawajitayarishi, wakijua kweli wameisha tuambia yanakuja na yatakuwa mabaya, wajipange. Basi dakika ya mwisho ndo nasikia wametenga pesa fulani ya kufanya shughuli ya kusaidia wale ambaye wameumia kutoka kwa hii mvua. Lakini tena El Nino iliyopita serikali ilitenga pesa na El Nino ikapita haikuja. Hiyo pesa ilienda wapi? Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa dhinyi menyo kora mogeni kwan ji ma osetho e masira mag oula e pacho ka nyaka nyocha koth chak chwe omedore kendo chopo 93. Mabang' yangore ni ji mamoko 9 ito ngimagi gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Homa Bay en achiel kuom mago ma ji othoe ka oula bende okelo ng'ikruok e chendo mag wuoth kaka e alap mar ndeke ma JKIA, nderni kod kuonde mamoko ma jopiny tiyogo. En koth mapek masani osaso thoth gwenge kod bombe mapachoka. Koth ma osekelo tho mar oganda manyaka sani kwan gi oheo 91 kamenyo dhi nyime ne ringre mag ji mamoko madibed ni oula kata auche oseywayo. E moko kuom ripode matinende, jago moro ma jahigni 27 nyopio oula oywero e kinde manong'ado aora Mathiba ka oya e boma ma Ngurubani ka odhi e gweng' mag Akungu e sub county ma Mwea West e county ma Kirinyaga. E kaunti ma Kajiado, miyo moro ma jahigni 68 kwany ringre bang' oula mapek noywere e aora ma Mararoi odhiambo manyoro. Ringre no chwali e kar kano ringre jomotho maloi tok. E kaunti ma Machakos, jago moro moyangi kaka Paul Muthiani ma jahigni 40 ne oula ywere kinde manotemo ng'ado lalo moro e aora ma Kimutwa kanyaka sani poko yud ringre ka obila kod riwruok mar Kenya Red Cross dhi mbele gi manyo ringre mare. Matimore ka ringre machielo gole pi bang' masira mar lori manyocha onimo gi ji e aora ma Musui, kwan ji duto makoro seyange ni otho e masira no ochopo ji 10. E kaunti ma Narok, rawera moro ma jahigni 18 ne oula ywere kinde manori kochoko yien moko gengaura ma Enkari kanyaka sani poko yud ringre. Oganda e kaunti ma Baringe kar chung'od bura Matiati East ywago lal bang' jamni mathoth oula ywero bang' yewni ma gwengego pong' mamuomo kaluwore gi koth mapek no. Koth no bende osekelo kethruok mar mwandu koda peini ka apaya ma Nyakang'undo kadhi Nairobi okwero oganda mondo mi kik tigodo bang' okak barore e ulalo ma Joska mantiere apaya no kaluwore gi pi aora ma Athi ma osebedo kamuomo kendo olore e ulalo no. Gino makoro kelo luoro ni olalo no kidek mukore. Oula mapek no ywero lalo ma Kijabe matudo bomano gi apaya ma Maimayu kendo rocho chenro mag wuoth e kind apaya ma Gichiengo, Kijabe kod apaya ma Maimayu. Jodak makono kwa piny owacho mondo mi okonye gero lalo manyien e kinde ma skuni mapachoka igeno yao juma manyien. Jana kama mwendo wa saa 1:30 ndiye tulipata ajali kusemekana ya kwamba maji imetokea huko milimani, imeingia manyumba zetu, maji imekuja na full force. Sasa manyumba zetu zote zimejaa maji. Tunaomba Mungu, kuna wakati tulipoteza kijana, hatutaki kupoteza mwingine. Mungu atusaidie. Imechafua barabara kabisa na ndio inasaidia ka Kijabe Hospital sababu imeunganisha the main road to Kijabe Hospital. Kwa hivyo tuomba msaada. Ilianzia kutoka saa 4 mpaka jioni saa 11. Sasa ndio ilifanya njia yote mpaka imepasuka, na huku chini yote kumeenda, na huku Gurumo zote zimeteremka. Hiyo maji ikitoka inakuja ikiwa na jiwe, sasa imekuja imeripukia kwa hii milima. Hii milima inaitwa Ranges za Kijabe. Kwa hivyo wakati imeripuka kama mnaviona, maji imetoka
ikatoka maji nyingi sana, ikakuja ikabeba kila kitu hapa, mawe, miti. Sasa imedisplace hawa watu wote wa Kijabi Old Town. Ekar chung'od bura mandaragwa e kaunti ma Nyandarua apeni okethore kendo okadhre ka chenro mag wuoth e apaya maya Gwakungu kadhi pesi e gwenge ma Nanyuki no okethore kendo nochuno jowuoth manyo yore mamoko. Wakati sasa tunabeba abiria kama hawa, wakati kumenyesha itabidi tuwalipishe pesa za juu ili tuweze at least kupata kitu. Jambo lingine ni ya kuwa abiria wanakosa kutokea kwa sababu hatuwezi lazimisha, hatuwezi pitia kwa barabara ikiwa hivi. So wakaaji wenye wako pesi, kama kuna abiria anataka kutoka juu hawawezi toka. Kama kuna abiria yuko kwa Kongo na anafaa kuteremka hawezi teremshwa. Sasa sisi tunaomba serikali iliyo tuchagua, either ni ya county ama ni serikali kubwa, ituangalilie hii barabara ndio waweze kupoteza hii maji. Hakuna hata nani anaweza enda hata kurudi kwa shule, hatuwezi jua watoto watarudi shule namna gani. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali iangalie na macho yote mbili, kutoka Mheshimiwa Ruto na Bwana Badilisha waangalie hii barabara. Koth mapek no bende okelo midhiero ne paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport ma koro chuno bad migao matayo pewe mag ndeke KAA timo lokruoge moko e kuonde donjo kata wuok e paw ndeke no. Midhiero mar pong' mar paw ndeke no nyo neno Otieno Manyoro kendo nyomiyo piyo momo nyake tado mag apise mag paw ndeke no. Moko kuom ndeke nyo geng' mondo mi oti kod paw ndege ma Mombasa ka jowuoth mamoko nyo bedo gi kinde matek mar chopo e wuodhegi. Video wasudane wang'iyane moko bende ma protein kod weche mana mag koth mamedo chwe pacho. Ng'ato achiel otho ka moko ang'wen oyudo hinyruok bang' kanisa mane gilemoe e yeruombore piny e kinde koth mane chwe sublocation ma Ongoche Nyatike e kaunti ya Migori. Kanisa no mar Maranatha Faith Assembly ne oruombore piny kendo ma korode ne oimo ji mane rikni iye. Jalup ruoth ma gweng'no Richard Juma wacho ni kanisa no koro kanyo icha otiek ger to ne rika en kod jolemo moko buora mane ni e bang' ji mamoko ne rika osetieko lemo kendo nodhi pacho. Midhiero pod ong'ong'o ne Karamogi kaluwore kod wechego mag koth. Bang'e no to gipo apaka okawo wall mabor kabisa tedi kiel to ruombore mak mani nyoyudo ka ne gisetieko lemo ma nyithindo bo osedhi koro ne giduong' gilalore kaka jokristo to gore piny monego kijana achiel ma onego flat odhanjo wiye gi Linton nyodhi ogoye koro ji ang'wen bende ohinyo en mani ok wang'eyo ni gitur to tergi e osiptal. Nekoromogi watimo mos ahinya ne joma oyudore e masira machal kod mago kod joma moko bende mapod yudore masiche ka kanwa kwayo motelo ni ji omed bedo motang' e kinde ma koth chwe. Kamano. Kora jang' wadhi mbele gi mamoko ka bende waneno ka midhiero ni pod kwa gwenge George Bati. Midhiero Nyakoromogi pod okng'ong'o wang'e kata opong'o gwenge mopogore opogore ahinya to ne jodak ma Mathare kod kuonde dak mamoko ma koth kod pi oula osedare jopiny. E kadak ma Mathare, Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua notimo limbe mar chiwo sir na jogo ma osejot e skunde. Kata kamano Gachagua nyiso ji ma odak e sikundego mondo mi odhi e kuonde ma sirkal oketo negi tenge kendo gichiw thuolo ne yepo mag sikunde. Jafwambo moro Walter Nyambaga notimo limbe Mathare kendo miyo ripod no heyo machal kod ma. E juma mar ariyo mar koth mapek mosekelo oula monyuolo lal kod achiedh nade ne jodak ma Nairobi. Lal moweyo koganda moko jot kuonde kaka sikunde, osiptende kod kuonde mag ji giwegi mabeto ting'ore gi malo kaka primary mar Valley Bridge maidore kar jot ma Mathare. E kar tiegruok ma Valley Bridge Primary kama oganda ne nie kod dwaro mar kony ka Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua chope kod kony mag chiemo, matres, michele, mor tedo e kind gik mamoko. Kata kamano Rigathi Gachagua kone jo Kenya mojote sikundego mondo dar kendo gidhi kuonde ma sirkal otengo mar chiwo thuolo ne chenro mag somo. Mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu siweze kufunguliwa. Gachagua okone sirkal otengo bilion achiel mar keyo chiemo ne jok ma oula odaro ka ojiwo jopiny mondo tang' kod oulago. Tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya asal. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health
ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana. Tunauliza nyinyi kwa heshima, pia nyinyi mjichunge. Jodak kata kamano ywak ni gin kod pek mar dar kaoge yango kuonde magidhie malong'o kendo gimedo ni kata sani gi jote kilese machiel ni kod kwan ji moingo 150 to moko kuomgi nigi nyithindo matindo. Niko hapa tuna mtoto wangu na mamangu na ndugu yangu, si wote tumathirika, tuna dipalupa kukaa. Mtoto wangu ako tuna mwezi 2, nguo zake zote zilienda, tuna chochote, naomba tu usaidizi, mtusaidie. Madhare Koliso yengo manyocho wetu jabiro pod kwayo mana kony. Kuliaro ni chune mondo ti kod pesa maromo siling 3,000 eka konye manyo ringe nyonde ariyo kuma birio manyocho lal kod oula mapekno mowe kende ka ofayo mana lwete. Nyaka sani aseyudo ng'ata achiel ostim ema aseyudo but pod amanyo keli gi tash sofa pok ayudo kony moro amora kata kowuok kuom sirikal nikech pod anana kenda awuotha kenda kaka inenani. Sofa sijapata usaidizi wowote cause natumia pesa. Kila siku natumia pesa almost 3,000 kulipa hao wenye wanaenda search. Akinyi Adhiambo miyo manyocha wuode otwanya ula makoch kendo moke wiot kuom seche mainga bich wacho ni nyathine no sani bwogore abwoga ka koth chwe to kendo ka winjo koko to chunye bedo maonge kod kwe. Nyithinda ginoko kanyo gitugo moro to koro lokre le mane pio dhigo modhi oliere wi yath mokendo we yadhni makendo dhi modhi opo mana ko obete wall mar skundni kanye mano ninde nyaka saa 5 okinyi ka pio rumo kochakre saa 7 nyaka saa 5 okinyi kore kwa gole kanyo nyathi koro lokra loka yani dende koro jony kabisa kiwuoyo kode to chala jane korokni arokna yani oparo kaka ne gino timo wagotieno orokni arokna kata chiemo en ok ochiem ka. Midhiero mar oula no bende okelo lal mathoth e kar dak machoka Utawala Njiru Kaute kod Apaya. Oula no ywero kamoko kuomgi bende yogo mwandu mag pith to kod ohala. Nilikuwa na mkulima, nilikuwa na kuku kama 70. Zote zimeaga, zimekufa, na hizo ndo zilikuwa faida yangu. Nilikuwa nafanya ukulima, zinaniletea pesa, mayai nauza, naendea shule, najilipia school fees. Na sasa hizi zimekufa zote, nashindwa hata hiyo pesa ya shuleni ndapata wapi. Naona kama hizi zote zimekufa, hizi ni zenye tu nilijaribu kuona kana naweza ziona. Zingine zote zilienda na maji, zikakufa. Mbuzi zote zimeenda. Hata imeharibu pale shamba na nilikuwa nimepanda sukuma yangu kidogo ya kukula karibu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pong mar Piaora Mayala ma okelo ule gwenge mag Gotagulo keto jopiny kibaji kod luoro ne nyalo monji gi rao. Pong mar aora Yala okel gi koth mapek kod bedo ni lai mar pigno ma odonjo gode nam Lolwe bende dinore. Giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto manolimo Siaya dwe mar 10 higa mokalo nosingo tieko gedo mar olalo madhogoe e thuolo mar dweche 18 to mano pok otimore nyaka sani. Bende gin kod luoro ewi kaka nyithindgi biro ng'ado lalono e kinde ma skunde idhi yaw juma manyien. To kage yawnwa kalavat bapi okalo to nyithindo nyalo yudo kaka kalo to kaka giyawo mano kaka wabro timore nyithindo onge kacha bende tin madakwa og nwadhi dagi nyithindo kanyachiel akwa MP marwa Miso Chandatu mondo biye walosie kode one gima timwa ka kubiro boneno gima timwa owe bet forward wan osiepe ne obiye biana miga an osiepo chanda kabisa. Gima timre jowadwa en gima lich ahinya. Wasebedo ka waywak dhogo isani ok kalre. President nene ichikowa maber kabisa ni ikelonwa bridge, flyover bridge iloso within 18 months. Ilose at a very low pace, setting out osetim to yo mitimego waneno kitime mos wamedo mna chandre. Ng'eny udi moko bende osepodho piny mana nikech wach mar pigno. Koro President parwaye ni wacho maber kendo ni waduoki maber. Erokamano nyakoro moge wamedo dhi nyime mana kod weche motenore kod oula midhiero kod nonro makoro osewuok kwan mag oganda ma oseyudo midhiero kaachiel kuom bende osewito ngimagi
kotende kod weche mag piola. Koth mamedo chwe pacho Kanyakoromogi ka in bende wamedo kwayi mondo med bedo motang'. Wadang'iyo masiche mag oula mosebiro kendo osebedo ka bedo e pacho ka gwenge mopogore opogore. Masira mag oula Nyakoromogi, kwan ji mosetho nyaka gie Samuel Luseni gin ji 93 ma nyaka nchane koth chak chwe kendo kelo oula e gwenge mopogore opogore. Ji ma podi manyo Nyakoromogi gin ji 42 ma poni oyudgi ka ngima, to koro geno biro bedo ni okenge ma oketi mag reso jok ma samoro yudo midhiero biro bedo ka nyago olemo. Kata kamano nyaka gie sani ji 93 osewito ngimagi, ji 42 to gin joma podi manyo. Ka wadhi nyime en ni masira mag oula bende Nyakoromogi, thoe ma Jumapil ma kawuono tarik 28 dwe mar 4 2024, Homa Bay ji 3, Garissa report yango ni ji 3 osewito ngimagi kata wito ngimagi odiochieng' ma kawuono, Mathare ng'at achiel, Kirinyaga ng'at achiel, Bomet ng'at achiel, kachiel kod Makueni ng'at achiel. Ka wang'iyo gi Nyakoromogi, kwan ji ma osetho kata motho odiochieng' ma kawuono kende gin ji maromo kwan ji maromo 10. Mano nyiso ni ji 3 Homa Bay, ji 3 Garissa, ng'at achiel Mathare, ng'at achiel Kirinyaga, Bomet kachiel kod Makueni Nyakoromogi, kotende kod weche mag pi oula gi koth mamedo chwe. Ranyisi mag thoe mag pi kata oula, report mag obila e seche 24 mokalo chakre nyoro e seche machal kod ma nyaka kawuono sama koro waloseni. Report mag obila yango ni county ma Kajiado, desendo obila ma Ilasit tarik 27 dwe mar 4 2024, mano nyoro, kaluwore kod lipod ma report mogo e desendo obila ma Ilasit mayudore e county ma Kajiado. Masira Eunice Namatei majegni 68 oyudi aora mar Aroi ka owito ngimane. Nyakoromogi mae ndi en report ma ogo e county ma Kajiado, desendo obila miluongo ni Ilasit nyoro tarik 27 dwe mar 4 2024. Kupogore kod mano bende wang'iyo lipode mamoko, lipode mowuok ma obila oyudo kata motere tesendo obila mondikne gi namba mar ndikruok mar obila samogo report miluongo ni OB e county ma Machakos. Kopogore gi Kajiado, e tesendo obila ma Konza odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar 4 2024, masira ojuko Paul Mudhiani jegni 40 aora Kimutwa oywayogo. Mano bende report machielo Nyakoromogi motende kod mago ma wayudo ranyisi mag thoe madhi nyime kaluwore kod koth mapek goula mamedo muomore gwenge mopogore opogore. County ma Makueni Nyakoromogi, tesendo obila ma Kitise tarik 27 dwe mar 4 2024, mano nyoro, masira ringre dichuo okwany e aora Athi. Mano bende machielo ma owuok kuom report mogo kobila kotende kod lipode mag masiche matimore kotende kod weche mag oula gi koth mamedo chwe. Ranyisi mag thoe mag pi oula Nyakoromogi, report mag obila e seche 24 mokalo e county ma Makueni kendo tesendo obila ma Sultan Hamud odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar 4 2024, masira ringre mamoko oyudi bang' lori lwar gi ji aora ma Muswi, ringre koro chopo ji 10. Kaluwore kod masira no Nyakoromogi, ma nyo lori moro nyo ng'ada aora kendo ji nyo idhe to pi oyweyogi, ringre ma oseyudi Nyakoromogi koro chopo 10. Mano kaluwore kod report mogo e tesendo obila ma Sultan Hamud. Nyiso mana medruok mag kwan mag joma wito ngimagi kotende kod weche mag masiche ma ikelo kod pi oula kata koth mamedo chwe e pacho ka. Report machielo Nyakoromogi county ma Kitui e tesendo obila ma Itoleka nyoro tarik 27 dwe mar 4 2024, masira report mar masira mogo ni ringre dichuo moro ma jegni 50 e kind 50 gi 60 okwany e aora Manzeu. Mabe masira machielo Nyakoromogi, ringre jal moro ma dichuo ene higa kindigni 50 gi 60 okwany ringre ne e aora Manzeu. Mano be report machielo motende kod weche mag masiche mabiro kaluwore kod pi oula gi koth mamedo chwe pacho ka. Ranyisi mag thoe mag pi kachiel kod oula Nyakoromogi, report mag obila e seche 24 e county ma Nairobi e tesendo obila mar Ruaraka tarik 27 mano nyoro dwe mar 4 2024, masira ma ogoli pode en ni ringre Francis Wathuku majegni 30 okwany e aora Ruaraka. Mano e county ma Nairobi e tesendo obila ma Ruaraka kogo report ewi masira kod kwanyo ringre mar jalo moyudi aora.
Ripot mar obila e kaunti ma Embu. Ripot mochiwe tesendo obila ma Gachoka tarik 27 dwe mar 4 2024 Nyakuramogi. Masira mar nyathi ma jahigni 10 okwany e yawo. Ma bende en masira machielo Nyakuramogi. Kopogore kod jomadongo, masira mogo lipode tesendo obila ma iluongo ni Gachoka e kaunti ma Embu. Nyathi ma jahigni 10 okwany ringrene e yawo. Kopogore kod mano Nyakuramogi, wadhi nyime kod weche mag ranyisi mag masiche mabiro kotende kod koth mamedo chwe kod pioula mamedo biro kod koth mamedo chwe pacho ka. Ripot mar obila seche 24 e kaunti ma Laikipia tesendo obila miluongo ni Rumoroti. Odiochieng' manyoro masira wuoyi ma jahigni 12 otho bende e yawo. Kopogore kod kaunti ma Laikipia, ripode ma bende wuok Nyakuramogi kotende kod masiche mag oula kod koth mamedo chwe. Kaunti ma Narok tesendo obila ma Narok odiochieng' manyoro kende seche 24 en ni masira ma ogo lipode tesendo obila ma Narok. Dichuo ma jahigni 18 olwar e aora Enkare, kendo en bende Nyakuramogi en mano ma pod otende kod weche mag masiche matimore apoya nono kaluwore kod koth kod oula. Lipode mag obila Nyakuramogi pod nitiere e kaunti ma Bomet e tesendo obila ma Konoin. E seche 24 mano kochakore nyoro nyaka kawuono. Lipot ogo e tesendo obila ma Konoin ni dichuo olwar e aora Itare. Mane na achiel kuom masiche bende Nyakuramogi ma ogo lipodegi kotende kod weche mag pioula. Ranyisi mag thoye moko bende pod nogo report e counties mopogore opogore. Kende kaunti ma Nairobi e tesendo obila ma Stapol Soweto mayudore kar dak ma Kayole. Odiochieng' ma kawuono tarik 28 dwe mar 4 higani, report nogo ni dichuo ma jahigni 40 oula oyweyo e olalo ma Goroba kata Goroba 7. Mano e kar dak ma Kayole buir Nairobi. Mano ma kawuono ni Nyakuramogi. Kopogore kod ma Kayole no bende nitiere report machielo ma ogo ka, kendo wang'iyo midhiero mamoko ma bende omako weche mag dak kaachiel kod dongruok ma pile ka pile kotende kod weche mag oula. Midhiero mamoko en ni familia ma oyudo midhiero nyaka sani Nyakuramogi gin 37,595 mago familia moyudo midhiero. Anyuola ma pi odaro kwan gi romo 19,338 nyaka sama wuoyeni. Jamni ma osetho gin 5,774 ka puothe ma osekethore eka margi nyalo romo 32,712. Nyakuramogi magi gin mana moko kuom nonro mag gik mosetimore e seche 24 kaachiel kod lipot ma ogo ewi weche mag midhiero moseneno. Kama en nyaka nyo koth chak chwe pacho ka, familia ma oyudo midhiero kwan gi sechopo 37,595. Anyuola ma pi osedaro gin 19,338. Jamni ma osethoe masiche mag pigi kendo ma pi oseywero gin 5,774 ka puothe ma bende osekethore koriwgi eka margi gin 32,712. Mano e kaka weche osebedo ka chalo Nyakuramogi, ka bende koth pod medo chwe e pacho ka e gwenge ma opogore opogore. Gie kindeni Nyakuramogi, mano e kaka ripode osebedo Nyakuramogi, kendo wamedo ng'iyogi kaka gitimore. Wabiro medo nyisi kaka weche gi chalo kinde ka kinde mondo mibed gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mari kaachiel kod gwenge maboyo kodi. To mani Ramogi TV nikech nwasingo mar mi weche duto matimore. De kaka chal mar weche en kotendre kod koth mapek no kaka nwanyisi kamora mora ma intieri bed makicha nikech koth ne medo chwe. Aneno ka Samuel Oro JP wacho ni Nakuru are okinyi koth odagi chok. Koth chwe wacho ni tinde chal ni ma e El Nino. Sara Singa wacho ni entiere wang' neno West Kanyamkago mora ahinya. Jaro Soja wacho no go mos ne jogo moito ngimagi kendo ko oganda mondo obed akicha kendo gi bende koro koth medo chwe. Laula Junior wacho kacha ni en Dirubi Orphanage kaeto kete mana ka Ramogi TV. Dorothy Dimba wacho ni walawo mana Nyasaye mondo mi koth odog chien ne oganda tho kik med bedoe. Wacho no bed koth makelo chiemo kod mor mana kaka koth timoga pile. Entiere kumoro ni Mur Malanga Dispensary e kaunti ma Siaya. Utiyo sani gotieno.
Wacho ni koth medo chwe. Koth pod medo mana chwe. Kata jotuo samoro tuo ka kichopo hospital bedo matek en chal mar weche bende koro okiota nyanya kwara mga jwang. Makaluga japenga achiel ma Abom Center wacho ni entiere kodwa kata kamano en bendo kuyo kuom tho mar oganda kotenre gi koth mapek masani okwa koth gwenge ma pacho ka. No bende nyar Kauma kawuok Mbita entiere kodwa gi min gi giwae gi mina tabo gilemon ni Nyasaye okonjo moula osebedo ka hinyo. Anya to wacho ni Mbita gin gigeno ni pi mang'eny no biro rumo Judibati. Erokamano nya uching ma wudalego pap nyadiel wacho ni Bati wach koth ni pek to kata kamano ni gima aneno ka sirikal chal ka gima wuoye mana mbek koro nyaka giwuog oko mondo ginyis jopiny gik mowinjo bed ni itimo mapiyo kenge moketi moruyore. Kasto Jojo Yomba Pat Gweng wacho ni nowayo makare kendo mora ahinya wacho ni wan kawuono koni koth onindo mel alamone joma nende koth ohinyo e kanisa mar Nyasaye mondo mi ogi kendo migi chang mapiyo. Ote makende manyalo chwalo ne jopiny ni kik gior nyithindo ni kadha aore e kinde ma koth chwe kendo aore muomore gie sechegi nyaka gibed motang'. Uko nyakwaro bende ema wacho kamano. Nyar Kauma kawuok Mbita waneno Ramogi kachiel kod minwa min Beckham giwayana mina tabo walemo ni wach oula biro rumo Mbita namo pong modonjo nyake uteji mano luhore kod weche mwacho. Magaluga japenga achiel mar Abom Center wacho ni makare kendo en koda nyaka giko. Erokamano mak kum kete Ramogi TV. Ramogi lera inya sembo got bondo kae ndi George gi Lydia wacho ula momako dhoga nono tek makoro wawe manane Nyasaye maniluongo ni Omolo wuod Nyakuoyo. Ano bende wach miwacho gi Maka Kumu Junior wacho ni joriemb geche otang' ahinya gi joma tiyo gi pikipiki apeyni seche ma kiny yawo skul kata joma manyien yawo skul mondo mi nyithindo chope skul ka ngimagi ni kama ber. Wacho ni koro piny owacho dwani mondo ji modak e skul to dar to gidhi kanye nikech pok onyisi kuma gidhi en piny mabende koro ganda medo penjore. Caroline Beatrice County Olympic Kibra ka county ma Nairobi entiere koda Christine Okeyo kantiere Nyandi Wasuba kaito be anno kanyo William Oriema. William wacho kanyo ni en wuon Nyarambo Ramogi TV makare enti gi familia ma Koriema te gineno Ramogi TV. Okinyo chogane ni kache wacho kanyo ni entiere kodwa wacho ni entie Kibos kata kamano wach mar oula ma ywero ji wacho ni en gino malit ni ahinya. Oukonya kwaro bende wacho kanyo ni en bende entie kodwa wacho ni Kaumos Jojbati kaito Ginga Francis bende wacho ni entie Marindi Kanyada osedonjo chenro kanyo gi wuon Jogingo Rinda gin bende gikuyo kuom tho mikelo gi koth mapek. Pastor Jumorundu kanti yugi sero kamano kuom ket Ramogi TV. Wadhi mana yweyo matin nyakwara Ramogi to ka waduogo pod wan gi weche manyien oimore ka ma ok winjo bed ni bayo miyo med mana timo kinda chik iti kendo ket wang'i Ramogi TV nikech mae odwa. Wadhi yweyo ka waduogo to pod wan gi mathoth. Kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Ne teko mar chung' motegno mar joot kod bedo gi chir mar kedo gi adiera. In sikibet ka kar mondo dhi many pesa onge. Yien tiwuotho. Nyithindo chiwo paro kuom gik machandogi. Inne shida gi kite. Kawuono shida macha onge giminyalo konyo kata chien. Geno manyien biro. Gik moko dhi bedo makare. Akwiri wadhi tedo dini kwera dhien. No. To bang' kinde matin, gik moko duto lal nono. To baba dong'e dhi oloso pesa. Tang'o momiyo gera kamae. Nikech miriambo. Baba ok inyal wacho no gimine ni temo wacho no endi. Owuondu nang'o? Be joodno biro tony ne singo mar miriambo. Mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara mga jwanga chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Penjo madore kaluwore kod gwandruok mosebedo kaneno e kind jolweny kod obila mathurka kata obedo ni gimedo dibed ni kelo remo marachno pok oyangi. Ka jalony mar weche mag arita Eric Okeyo lero kaka owinjo bed ni obila kod jolweny tayo tijegi e dweni mar 4 kende ma ok tin tipo 3 osemako jolweny kod obila ka gwandore kendo ging'wanore sati e yo ma ok ni kare. Katend jolweny mag KDF oluoni gisechako timo nonro ewi wachno. Kora mga jwang George Bati noloso report ni kendo mae kaka. Ei thuolo mar dwe achiel gwandruok e kind jolweny kod obila osebedo kaneno ayanga. Gwandruok mosenyuolo penjo mopogore opogore ewi kaka kidienje ariyogo mag arita owinjo bed ni tiyo. Kaluwore kod ripot ma ogo e tesend obila Malikoni Ferry e kaunti ma Mombasa, namba OB 40, okwajo 27, okwajo 4, okwajo 2024, kar saa 12:12 odhiambo e kinde ma obila mawuok e tesend obila ma Ferry nerito kar geng'o ne ji ma omaki. Nyamburko kido mar Land Cruiser manyo oting'o jolweny moko nyomolo kowuok e boma ma Mombasa, kendo dino rangach ma iwuoke kapok jolweny mag pi ma lipodno okoyango kwan-gi nyowuok kendo rocho ratich chukdar mar kambi mar Ismax manyo yudo ni e tich. Lipodno yango ni kinde mane jaritno odhi mondo okonyre kuom obila kendo bang' obila temo kelo kwe. Jolweny go mag pi bende nopor kuom obila ga pat kendo weyogi kod hinyruok kane pok jolweny go idho nyamburko manyo gibiro gono kendo leny nyaka kama ok ong'ere. Lipodno yango ni obila manyo roch jatichgi en Emmanuel Chigunda kod Anwar Hassan gi chukdar moyang kaka Wilson Obege. Kaluwore kod timno, andika mogol kokalo e mbui mar jolweny olero ni obila mag jolweny ma idendo ni military police osechako timo nonro. Gikoni kaka jolweny gitayo tijgi gi lony mamalo kendo ok ginyal siro timno. Kopogore kod rakruok Malikoni kod Kilifi odiochieng' manyoro, tarik 17 dwe mar 4 2024, tim moro mayango gwandruok e kind obila kod jolweny Lodwar Turkana
ne okere lai mag tudruok mag mbui tipo mabang'e to tend jolweny ne owacho ni ok ne en adier. Kaluwore kod jalony weche mag arita Eric Okeyo, owinjore ogai mar obila Jafeth Koome kod jatend jolweny ma kojolo Charles Kahariri ne osewuok oko kendo loso ewi wachno. Ogai mar polis gi ogai mar Kenya Defence Forces jalno makoro sani omako kojolo apis manyien nitiere Jener Ogola nyaka koro giwuog oko e ayula kapok wachni kodhi oko. Ogai mar polis pok owuoye gini nyaka nche gini chakre timore. Jafeth Nchebere Koome engineer pok owuoyo about this confrontation. KDF are very tactical in their response. They are saying the incident is ugly. We are collaborating with the inquiry process. Very tactful, very sober, very plain, but does not deal with the issue. The issue remains. Bang' ranyisi yango ni moko kuom gwandruok itudo kod kaka kidienje ariyogo mag arita osebedo katiyo. Okeyo yango yo manyalo kelo kwe e yor tich e kind obila kod jolweny. Regular police nyalo make to kosefwenyo ni en ofisa mar KDF to nego gi contact the nearest command mar military police. To askari mar police nigi ratiro mar wacho ni askari mar lweny ni wayudo ka gi makosa wakawe to nekecho bende en gi kiraon mar serikal. Military police nitiere. Military police corps biuru en police. Lakini ok mar Kenya, ma military. Omako jal motimo makosa to jalno either oja Navy, oja Air Force, kata oja Army. Oluwo ni mondo jolweny okaw ting' mar tich mane timo kod obila ahinya yore mag keto arita nyaka puodho okang' makamano kod od bura. To monde KDF obi o take over operation mar the disturbed area. The ideal situation is where the president must seek and secure a resolution of the National Assembly. Even the president cannot wake up and say, deploy KDF in West Pokot without a resolution of the National Assembly. Okeyo bende koni jatend piny e buche mar komiti mar arita nyaka kete twak wach gwandruok moseneno e kind obila kod jolweny mondo piny obed kod adier ewi ngirruok mar arita mar jopiny. Maendi en gino monego bed agenda e bura miluongo ni National Security Committee ma jakombe en moluor Laktar William Samoei Ruto. The buck stops only with him. As a commander-in-chief, as a symbol of national unity of this country, you can't sit pretty moments after mourning your own chief of the defense forces. Your troops are confronting each other in the public glare. How safe is the public? Machenjo penjo mopenjo ni rekaka oganda chal mar arita mar oganda ntiere kina bende koro jok magwanore oting'o mus dola e lwetgi gimoro amora nyalo timore. Wacho ni owinjo bed ni ilose mapiyo kapod ok gimoro amora machalo kaka gwenyruok e much mar magena obedo e kind jolweny kod obila mondo jotelo mochung' ne kidienje ariyogi olosi mondo okel weche mag kwe ahinya to jatend piny e kinde mochwokom e buche mag komiti mochung' ne weche mag arita mapacho ka. Wadhi mbele gi mago mag siasa. Tend duond bura mar ODM e kaunti ma Kajiado wacho ni duond bura no ok bi bago yiero mag jotend kor gwenge mag ODM e kaunti no. Ne gibiro mana bedo kod winjruok kendo yiero jotelo kindgi giwegi. Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku wacho ni chenro mar yiero go no chan bagi wuok tich to kata kamano jokanyo mag duond bura mar ODM oyiere mar yiero jotelo go kokalo e winjruok ma onge yiero e yor ombulu. Kama wana ODM Kajiado chapter tumepangana vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu inafanyika kwa njia ya kisheria na njia pia ya kuleta haki kwa wana ODM. Tumekubaliana kulingana na katiba yetu ya ODM inaruhusu badala tuende kwa debe tusemezane, tuelewane, inaitwa kwa kimombo consensus. Sisi ni watu tunaopenda amani, sisi ni watu tunapenda haki, na chama chetu ni chama ya taifa na jukumu letu ni kuboresha chama yetu kuhakikisha kwamba inaendelea kuimarika.
na kama kiongozi wa ODM Kajiado nitahakikisha kwamba tuko na mwelewano na timu yetu inafanya kwa pamoja, na sisi tunaendelea kuongeza wafuasi, sio kuwapoteza. Penjo pod thoth ewi chenro mag piny owacho mar gero udi manengogi ogonyore kinde ma piny owacho dhi nyime kod kawo pach oganda ka giloso chike madhi tayo chenrono. Oganda mathoth pok ong'eyo kaka gin giwegi ginyalo yudo udigo. Direkta e migawo mar dongruok mag bombe kod udi e gwenge ma Nyanza Jared Obuoga to wacho ni chike ma sani piny owacho loso dhi keto chenro bedo mayot ne jopiny e yudo udigo. If it will be built on a public land, will it be converted to a private sector? Another question, how is the common wananchi with all that public land? Locals will be given the priority to take up the houses. Locals will also be given the first opportunity to provide materials for the construction of these houses, so that it can spur economic growth and spur development here. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania mama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dial *487*3# to get this song. Mechini ya kura mugikoro donje weche mag tuke kama club mar Ulinzi Starlets okonyo points duto de kikindgi kod club mar Zitex Sparks tuke mag adhula e lig maduong' mar Wakeini ma pachoka bang' loyo Sparks gol 1-0. Yalap ma Husk Showground club mar Nakuru City Queens no wuok amodhi gonde 2-2 gi Bungoma Queens. Noel Amutata nomiyo club mar Bungoma Queens gol mokwongo e dakika mokwongo kapok Nakuru City Queens oyudo gol kokalo kuom jatugo Salono Jael e dakika mar 23. Bang' jotugo wuok e yweyo, Bungoma Queens noyudo gol mar 2 e dakika mar 50 ka bedo mar gimbele norumo mana tok dakika 2 bang' Wafula Maslin loyo ne City Queens gol mogik. E tuke mamoko mane otugi kawuono, gol mar Fasila Adhiambo nomiyo club mar Ulinzi Starlets loch e kindgi kod Zitex Sparks ka Bunyore Starlets no wuok amodhi gi Wadaida. The ladies can do better. By far, they can do better if they can supported by the government. Like if the men are given 2 million per week, per season, then ladies, let them at least be given even half or a quarter of that amount. And we are going to have better results. Siwezi sema tuko relegation zone kwa sababu mwenye ako nyuma yetu tumemwacha na points 3 na alipigwa jana.
although wako na 2 games in hand mbele yetu, so bado tuko na kazi ya kufanya. Hata gitengo no lo FC Leopards gondario kum konyo club no donje nus finals mag tuke FKF Cup ka Leopards no lo club mar Compel gondadi kumachela lap Madandora Stadium. Kariobangi Sharks kamachela no lo Asad FC gola 1-0. Manadang bang dakika hadek toka tugo chakore Compel no do gol mar kukalo kum jatugo Philip Semeyo. KC Odhiambo nomiyo FC geno mar dugo e tugo no bang loyo ne Leopards gol mokwongo dakika mar 27. Hata gitengo no gol mare mokwongo ne Leopards dakika mar 45 kapok omedo gol mar ariyo kendo mar adek ne Leopards dakika mar 61. E tugo machielo manobagi alabno motelo club mar Kariobangi Sharks noloyo Asad gol 1-0 gol no makende manoloho gi jatugo John Makwata wa AFC Leopards. Angalia tena hapa Arthur Gitego anakuja hapa anaweka Dungilia msumari wa pili kwa upande wa AFC Leopards. Alifunga magoli 3 mchezo uliopita dhidi ya Park University, lakini hapa anakuja kuwaweka uongozini AFC Leopards. Hajakageuka vizuri, aliponyanyua uso wake akamwona Arthur Gitego. Arthur Gitego akamgeuza vizuri kabisa mtu wa Bramwell Simiyu, alafu akamchungulia Jeremiah Wangila yuko wapi. Anafunga bao la 3 la AFC Leopards, bao la kila pili mchezo wa leo, bao la kila 5 Mozartbet Cup msimu huu. First I'm thinking about semi-final, so first you need to win semi-final, then you can think about final. 2 good teams. Police is doing amazing job. The coach is doing amazing job. The management of Police, so compliments to them. So it will be a great game for all country. Not forgetting about the KCB and Sharks, but I think that this Police and AFC Leopards will be big one. Kuangazia KCB sasa. Majirani, mazoezini, tunacheza nao haswa mechi ya ligi ambayo inakuja wiki ijayo. Ni nusu finali. Atakayekuwa na uzito zaidi kwenye akili ndiye ataibuka mshindi. Atakayekuwa maybe na maelekezo ambayo ameelezwa kwa mazoezi, atakayetilia maanani, atakayefanya makosa kidogo ndiye ataibuka mshindi. Team Kenya matugo tuke mag rugby jotugo mahik gene piny mar 20 jotugo Paga Beach koni gi koni okawo kombe mar Bathurst Cup bang loyo team mar Zimbabwe point 28 kuom Paga Dek boma ma Harare. Zimbabwe nedo points apare dakika mar 1 mokwongo ka Kenya no nenore mar dok dala gi lwetgi nono kata kamane gitimo kinda. Jotugo Ido Kucha, Michael Omalo gi Patrick Waina nomiyo Chipu geno ka negitelo gi points 17 kuom 10 ka jotugo ne dhi e yweyo. James Olelo nomedo Kenya points e dakika mar 50 kapok Zimbabwe medo point machielo e dakika mar 61. Dakika 7 bang'e Andy Cole Omondi nomiyo Kenya try mano oketo gi machiegni gi loch kapok Kenya medo points kokalo kuom points mamoko kowuok kuom jatugo Philip Okeyo. Loch miyo Kenya thuolo mar dhi tugo tuke mag pinje duto ma ibiro bagi kind tarik 7 gi 12 dwe mar 7 e piny mar Scotland. Drop out. Oh, that's a good drive, but still. Kuna mogimana kakane weche chalo ka Kenya